Jagoro maduong' mar riwruok matayo tuke mag adhula e pinje Afrika Veron Mosengo ogo tik kendo bedo gi yie ni Kenya oikore ne bago tuke mag CHAN machakore tarik 2 dwe manyien. Kanowuoyo e kinde manotimo limbe alap ma Kasarani gi mano ma Nyayo, Veron Mosengo Omba nokwayo jo Kenya mondo yuor kar rombgi e tuke mag CHAN kendo miyo mijing'o tim maduong' mar Harambee Stars. Veron Mosengo Omba moten kod jatend migao Salim Mvurya kaachiel gi jakom riwruog FKF Hussein Mohamed motelo ne Kenya, Uganda gi Tanzania e bago tuke mag CHAN. Pinje adek gi bende timo ikruok margi motelo ne tuke mag pinje AFCON ma 2027. This is all together one competition. 3 in 1. So 3 of them, they are doing well. And the coordination of very well, a change of formation very well. I think that this is we have to learn from here in Africa. To see 3 countries, they put effort together, they put resources together to deliver this competition. This we have to learn from this. This week we are taking through simulations on matter security. On Wednesday in particular, we will have a security simulation training, just basically also to ensure that we don't take anything for chance. And therefore I want to call on all Kenyans to provide the required support to ensure that we have a great hosting of CHAN 2020.